Machiegni kendo nyakaramogi bad migawo mar omenda koro osechako kawo okenge mag temo duoko pek mar ngima kama moko kuom okengego koro dhi chwalo Kenya mondo odonje kawo hola. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, okenge kaka jiwo teko mar siling mar Kenya kod golo omenda mag dongruok e kuonde od bura kata CDF gin moko kuom okenge ma igeno ni biro kelo fuong'ruok ne oganda. Jagoro mongirore e migawo mar omenda Chris Kiptoo mane ochopo e nyim kamiti mar od bura mar omenda ne ogilo ni omenda mar dola bilion achiel mag Amerka biro yudore machiegni mondo resgo siling mar Kenya ma tekone osebet ka dok piny. Meanwhile, also even us at the National Treasury, we expect inflows from our the development partners. I think we will be the board, the World Bank board will be sitting very soon to discuss on what we have or what we call development policy operations, where we expect to get $1 billion to come. That should be, and there is other. I don't want to reveal everything, but I just want to assure Kenyans we are not sitting pretty. We are working very hard, and all should be well. No panic, no cause for panic. Kata kamano, omenda no Kiptoo ne ok olero ka ibiro kawe kaka gowi. Ka bende Kenya odong' mana kod thuolo mar holo gowi maromo siling bilion 587 kende. Our BPS talks about our debt being at 9.4, 9.42 trillion against the ceiling set by Parliament at 10 trillion shillings. And therefore, with the deficit that this BPS is proposing, it is definitely not going to be accommodated in the current fiscal framework. But because that matter has not been brought to us, we do not want, Parliament to say we do not want to anticipate a debate. But once that matter is going to come properly to this floor, to this house, to this committee, we are going to prosecute it perfectly and correctly for the benefit of Kenyans. Teko mar siling mar Kenya osebet ka dok piny ka opim kod dola mar Amerka, kama koro dola mantie thurka nyalo mana kelo mwandu mawuok e pinje maoko kuom matin ne dweche 4. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kambi mar keyo teko sitima Kenya Power koro jiwo jok mamine mondo okaw thuolo ma